Kaka yo mar bero sekta mar limbe kod medo kwan welo malimo kaunti ma Siaya, piny owacho mamalo osingo mar bero kar ywayo welo mar hembko mane oike jalup jatend piny Kenya mokwongo Jaramogi Oginga Odinga mayudore e pare ma Kang'o, Kajaramogi e gweng' ma Nyamira e kaunti ma Siaya. Koloso e kinde limbe mar rango chal mar hembko no, jago mong'ere weche mag limbe pacho ka Umi Bashir owacho ni kar hembko no oting'o historia maduong' mar piny Kenya kendo nyaka koro lose e rang'iny mowinjore mar medo ywayo kwan welo mabiro neno kama thuon ma Jaramogi yweye. Bashir owacho ni medo bero kar ywayo welono biro medo kwan omenda ma piny Kenya yudo e sekta mar limbe kendo kelo ber ne uchumi e kaunti ma Siaya. Central government, we want to make sure that we safeguard all our heritage and our history as a country. Jaramogi Oginga Oginga is a renowned legend when it comes to Kenyan politics, when it comes to Kenyan history. So the fact that we want to open up this side of Kenya on matters tourism, we found it prudent that we must look at the site here. We must envision how we can empower the youth in terms of job creation. So opening up this whole site entails rehabilitating and refurbishing the museum here, the mausoleum here. We are happy, and what we want to do is invite all other Kenyans, everyone else from all walks of life, to please come visit Jaramogi Oginga Odinga Mausoleum. Karibuni sana, karibuni Bondo, karibuni Kango Kajaramogi. Koro tok yudo weche mag ohala wadhi e yueyo ka oduogo wabiro nyiso kaka jo Kenya medo timo e ng'we madhi nyime e piny Japan boma ma Tokyo.